Jadongo, Mosna Feni Waga, Masio Kuto, Mosna Collins Jaringa, Lydia Nyalego Gang Mngao, Mosna Kasukura Fire, Omena Sada Marewa, Ajombo Uta. Shida manene bato akane chunya. Solomon Atito Kafaya. Shida mayudeto akane chunya. Antamu makale manyo akane chunya. Jarami. Selim Nyarawendo, aoro ni mos jaber nyiri. Antamu makale manyo akane chunya. Usiepewe hata mama. Usiepewe hata mama. Yotumbe muda tayora. Yotumbe kwenda ta mama. Talato mia na los kongi man. Talato mia na los kongi man. Talato mia na morgo gandanu. Matopok na no namna gikwere jibiela. Kenga to sogire ukwedena. Kenga to chako mare ukwedena. Yatengi karo jawe. Eni munya semo chako manyamos. Lizo Dada, Mosna Javan Tolo Makonano. Yatemo wenda. Yatemo kitao. Yatemo wenda. Ani yatemo pokna. Nathaniel Japeng Laura, Mosna Nyakubura Watoni, kaachiel gi Chloe Isaacs Lounge. Wabudho mos, wan gi Felix Wonyaboro, imoso na Eva Enda. Shida manene bato akane chunya. Shida mayudeto akane chunya. Jack Juma Jalego, Mosna ya Muyur Moru. Antabu makale manyo akane chunya. Jarami. Antabu makale manyo akane chunya. Maxine Jakochola, Mosna Philomena. Usieperinga tamu mama. Usiepewe atayora. Yotumbe nyara tamu mama. Matopok na no namna gikwere jibiela. Kuta na chamgileo. Kuta monweta na chamgileo. Kuta monweta na chamgileo. Como modena na dong tunua asemo dala. Kota mowanga na dong tunua asemo wenwa. Imano nega nesima. Imano nega nesima. Komano nega ne mokana. Komano nega ne tieka. Usiepe no yuagane. Kaba otingaga. Usiepe no yuagane. Kaba otingaga. Madongo inu koa kunwa. Kaba otingaga. Yotukano yuagane. Kaba otingaga. Yotukano yuagane. Kaba otingaga. Oreme marwano yuaga. Kaba otingaga. Nyawana marwano yuagane. Kaba otingaga. Imano nega ne dwokana. Imano nega ne dwokana. Kowe ngore meni. Kowe ngore meni. Kowe ngore meni. Kowe ngore meni. Ah, Ya yena. Ya semo nuona. oh. Charles Wogem, Ndugu Society, Mosna Ellen Manager. Ananga dongono. Munyasembo. Ananga dongono. Nyapengi karo. Kata wera wera tolitna. Kata wera wera tolitna. Iwinjo Yere mana Ramogi jakogono nyapengi karo. Ni nagomba gomba. Anonanga na winja winja. Kata wuoche na winja winja. Kata wuoche na gomba gomba. Kar nindo na ywaga ywaga. Kar nindo na seta seta. Kar nindo na kwecha kwecha. Nyathigi kana uchamore. Eni wuo loko banjomo. Eni wuo nyasembo ng'ato. Piny ka nyathi konyuol odongo okwongo ng'ol olak odiedo asto puonjre wuoyo sama lekege ti mano ngima dhano kamano. Barikiwa Studio, Rufebi Joleri. Anang'anong'ono nyathi mowero mo. Anang'anong'ono nyathi mowero mo. Anang'anong'ono mapok ng'a. Analokonu mana ni mapok ng'a. Nyakwaro nyunyi wanyonong'ono mapok ng'a. Mato wanyonong'ono makit ng'a. Rayabui wanyonong'ono mapok ng'a. Jarariana e. Jarariana kitao. Victor Abuya wuod Mabei, mosna Kolo mwana wa Msamea. Anko Sam Sonko wuod Asembo, mosna Zwena Nyabisho. Maskini bedi ya kinde. Maskini bedi ya kinde. Maonge nyalo bedi ya kinde. Maonge nyalo bedi ya kinde. Nikech ngima dhano Nyasaye mapango. To ngima wani Nyasaye mapango. Diere moko naonge nyalo. Kinde moko naonge nanga. Jopiny nonyiera. Naonge wuoche. Jopiny nonyiera. Naonge wuoche. Jopiny nonyiera. Ne naonge kar nindo. Jopiny nokweda. Ne naonge kar nindo. Matin jopiny nokweda. Maskini be nigi akine. Maonge nyalo be nigi akine. To piny ka kiricha wadu. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Iluongo kanyo ni Boss Wuod Nyasembo, Boss Wuod Nyasembo nyako Ramogi kawero kanyo shida. Boss Wuod Nyasembo kawero kanyo shida. Biro ni achiel kachiel kokalo e nyakalondo mari mar Ramogi kar chuny jaluo. En ema ochakonwa chenro niendi mar Donse Donse TBT edition. Dakika 15 kende nyako Ramogi emodong' kaendi mondo rom saa 8 mar odiochieng'. Ondamo mokwongo mar chenro niendi mar Donse Donse Thursday edition kokalo e nyakalondo mari mar Ramogi. Yude ne ote nyako Ramogi ka wadhi nyime. Nyakwaramogi, ler en gima long'o. Ler mar dendi, ler mar lepi kod ler mar alwora mari kod mamoko. Gima nyaka ing'e ni sani koro e yo mayot kendo moyiedhi mar rito lepi en mana ka itiyo kod Msafi Detergent. Ma en sabun magolo chilo momok e law, oweyo law ka nyilni kendo bende oyom putu. Ti kode kinde ka kinde e kinde ma iluoko kendo yude yot mokalo e duka man machiegni kodi. Kuom mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ mondo apimni kaka inyalo yudo sabun mar luoko mar Msafi kende. Msafi, chaguo smart, value maradufu, mana Msafi kende. E Ramogi FM, kar chuny jaluo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma en gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Era gima rumo kiero pesa tiero jachien. Era gima rumo kiero mwandu tiero jachien. Machunyi mabiri tingimana mama. Machunyi mabiri tingimana mama. Yo yo. Era gima rumo kiero pesa tiero jachien. Era gima rumo kiero mwandu tiero jachien. Machunyi mabiri tingimana mama. Machunyi mabiri tingimana mama. Yo yo. Musayo temo nyiso bebe Jokenya duto atemo nyiso bebe Kik ierang ni neno gari maringo godo Kik ierang ni neno pesa mawuotho godo Kik ierang ni neno nanga mawuotho godo Kik ierang ni neno raha minena godo Yiera gima rumo kihero pesa tihero jachien Yiera gima rumo kihero mwandu tihero jachien Nyasaye machano nyaka ngimani duto Nyasaye machano nyaka ngimana duto Yoyo Era gima rumo kiero pesa tiero jachien. Oh mama Era gima rumo kiero mwandu tiero jachien. Machunyi mamiri tingimana mama. Machunyi mamiri tingimana mama. Yo yo. Nonyuoli piny kaniyudo gode mineno sani Oh mama. Nonyuoli piny kaniyudo nam gataro nitie Nonyuoli piny kaniyudo pesa manyalo wuondi Nonyuoli piny kaniyudo mwandu manyalo wuondi Wan joma kadho kihero pesa tihero jachien Bet ga king'eyo nihero mwandu tihero jachien Bet ga king'eyo ni onge pesa marito ngima Odiechienge makadho kanoduong' kendo baba Tieno be makadho kanoduong' kendo baba Yoyo Era gima rumo kiero pesa tiero jachien. Oh mama Era gima rumo kiero mwandu tiero jachien. Machunyi mamiri tingimana mama. Machunyi mamiri tingimana mama. Yo yo. Nonyuoli piny kaniyudo gode mineno sani Oh mama. Nonyuoli piny kaniyudo nam gataro nitie Nonyuoli piny kaniyudo pesa manyalo wuondi Nonyuoli piny kaniyudo mwandu manyalo wuondi Wan joma kadho kihero pesa tihero jachien Bet ga king'eyo nihero mwandu tihero jachien Bet ga king'eyo ni onge pesa marito ngima Odiechienge makadho kanoduong' kendo baba Tieno be makadho kanoduong' kendo baba Yoyo Era gima rumo kiero pesa tiero jachien. Era gima rumo kiero mwandu tiero jachien. Machunyi mamiri tingimana mama. Machunyi mamiri tingimana mama. Yo yo. Ma Ramogi Radio. Ah, Cholet, ma. Ah. Cholet. Ah, Cholet, ma. Ah, Cholet. Ah, Cholet, ma. Cholet. Ah, Cholet, ma. Cholet, ma. Ah, Cholet, ma. Salibi. Awendo mama. Sikuoni. Nikakimbia Alego mama eh. Sikuoni. Nilikimbia Siaya mama. Sikuoni. Nilikimbia Siaya mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Awendo mama. Sikuoni. Nikakimbia Awendo mama eh. Sikuoni. Nilikimbia Kitubei mama. Sikuoni. Nilikimbia Kitubei mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Homa Bay mama. Sikuoni. Nikakimbia Homa Bay mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Kisii mama. Sikuoni. Nilikimbia Kisii mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Keroka mama. Sikuoni. Nikakimbia Keroka mama eh. Sikuoni. Nilikimbia Nakuru mama. Sikuoni. Nilikimbia Nakuru mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Mayaka mama. Sikuoni. Nilikimbia Mayaka mama eh. Sikuoni. Nilikimbia Nairobi mama. Sikuoni. Nikakimbia Mayaka mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Mombasa mama. Sikuoni. Nilikimbia Busia mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Port Victoria. Sikuoni. Nikakimbia Budalangi mama eh. Sikuoni. Nikakimbia Budalangi mama eh. Sikuoni. Ah, mama. Mano wuod Alego Usonga MJ kata Musa Juma Nyakwar Mogajwang' kawero kanyo hera mudho biro ni e redio Ramogi kar Chinjaluo dakika gen adek kende Nyakwar Ramogi modong' kaendi mondo rom saa 8 mar odiochieng'. Ng'e ni sani endi in gi thuolo kanyo mar timo booking mari kopo ni gombo dhi e holiday mana kitiyo gi viewtravel.com. Kambino endo mar viewtravel.com otudre kanyo kod otende mopogore opogore kaachiel kod kuonde mag dhi e holiday mopogore opogore. Ineno kanyo ni iyudo kanyo offers makende Nyakwar Mogajwang' kopo ni gombo dhi e holiday bede pacho kaendi kata mana e picha e pinje maoko to View Travel e duoko mari. Inyalo limo mbui mar viewtravel.com kata iwane gi tol e 07 03 254 254 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Erokamano ahinya iluongo ni Reverend Stephen Gombe wacho ni Lydia asedonjan kodi erokamano. Wayudore kaendi Alikiba kawero aje e bwo dakika ariyo modong' niendi. Ucheshi na sauti amenifanya na misi tu, mwambie asiogope, Ali ni kipenzi cha watu, tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope aje. peke yake, asiogope aje na rafiki zake. Basi mwambie aje, aje, oh, aje, aje, aje na rafiki zake, aje, sije peke yake, aje, oh, aje, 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 oh, aje, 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 jamani aje, aje, aje na misi aje, aje, uzuri wake timilifu, nishamuona na watu maarufu tu, kina Wema Sepetu, nikaomba namba bichwa kanishushwa shu, ilinikosesha Lulu nakamdanganya kwamba mimi wa kwake, aniogope tena sinicheke, ilinikosesha Lulu nakamdanganya kwamba mimi wa kwake, aniogope tena sinicheke. Basi mwambie aje, aje, oh, aje, aje, aje na rafiki zake, aje, sije peke yake, aje, oh, aje, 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 oh, aje, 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 jamani aje, aje, aje na misi aje, I say, I'm gonna marry you one day. Come through, baby girl, I just want us to speak. See, we met on a Monday. You must be next Monday, cause you make it 1 week and you've been to the west side. Forget whatever you seen on them Nollywood films. I wanna be your best guy. So let's try to do test fine, no one's better than him. So baby, give me your digits. Let me Google map location, come and visit. You should show up in something exquisite. I could come over to yours, girl, where is it? You could teach me to speak in Swahili, like sawa sawa mambo vipi. Can you tell that I'm feeling you really? Ali Kiba and Emma, my baby, I know that you feel me. Aje, oh, aje, aje, aje na rafiki zake, aje, sije peke yake, aje, oh, aje, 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 oh, aje, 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 jamani aje, aje, aje na misi aje, aje, come through, aje, baby. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Oseromo kaendi saa aboro mar odiochieng' bang' thuolo machuok wayudo kaendi weche manyien e yo machuok. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Machiegni, kamati mar jolony ma bende biro tayo chenro mag chulo jogo ma bende noyudo lal e kinde ng'anyo ochamo ma mar chako tich odiochieng' ma kawuono. Kamatino ne, ne ochuogi kod jatend piny migosi William Ruto mondo mi girang kaka inyalo chul familia ma bende nowito joggi kod jogo ma bende noyudo hinyruok e kinde ng'anyo kowuok e higa mar 2020 nyaka higa mar 2027. Do solemnly affirm that I shall well and truly serve as principal coordinator and chairperson of the panel, and that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya. I, Faith Odhiambo Omoni, having been appointed as the vice chairperson of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I will well and truly serve as the vice chairperson of the panel and do that in the exercise of my duties. I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Komachielo ni ringre miyo moro ne okwany ka oik e bur mathanthanya e gweng' Mangere, Wachara sub-location e Ndhiwa sub-county. Ringreno ma bende nosechako kethre ne okwany gi japuonjre ma bende ne ogamo tik marach mane wuok e bugono e bugo moro machiegni kod apaya. Jalup county commissioner ma Ndhiwa Lucy Ndemo ne oyango wach ma kamano kane olero ni ringreno ne oik e burno ma bende ne oum kod osakwe mag bando. It was reported yesterday through the Assistant Chief Wachara sub-location that there was a suspected human body in a shallow grave. The DCI officers went to the court and got an exhumation order from Ndhiwa Law Court, and we visited the scene. We were able to establish that school-going children from Ngere village were attracted by a foul smell from a nearby farm. Dogs were also spotted gathering around the same area. We removed a canopy of dried maize stalks that were heaped at that spot, and that is when they saw some kind of some human body. Watute koromo kanyo sa 9 ne weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. We, mimi ni government lakini kimenilamba. We? I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply saa hii na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga star 531 hash sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi iko sorted. I heard the Funua promotion over the radio, and I decided to give the Funua promotion a try. I tried over 20 times. Went to the shop, bought a soda, opened the bottle top, then there was a code inside the bottle top. I SMS'd it to 40111. You may be the next. Don't give up. Go buy a soda, SMS it to 40111. You may be our next winner, just like me. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma en gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Hey, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mana kamano nyakwara Gajwang' dakika gin pra adi dakika 12 nyakwara Mogi mosekalo kaendi tok saa aboro mar odiochieng' machiegni ondamo mar ariyo mar chenro niendi mar Donse Donse kawuono Thursday edition kata TBT edition kokalo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Adwa ni mondo arwaki e Donse check up time bang'e wadhi yudo kacha tamkola leo. Anyalo kawo register mari e check up time kiywana tol e 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata namba machielo en 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3. Ondamo niendi nyakwar Mgajwang' osino kata kod Funua Flavor mana kod Fanta. Sani nitiere thuolo kani kata in gi thuolo mar loyo kanyo data bundles kaachiel kod omenda modhuro e promotion makende mar Funua Flavor mano okelni kanyo kod Fanta. Be idwaro pesa mapiyo? Sani koro kinyiewo Fanta 300 ml mano Fanta mantiere chupa obed Fanta, obed Sprite, obed Crest, Stony kata mana Schweppes Novida. Adwa nanuoni kanyo. Kinyiewo soda mantiere soda 300 ml mantiere chupa mar glass. Chupa moro ma kisenyiepo tiduoke e duka cha. Onyalo bedo soda mar Fanta, onyalo bedo Coca-Cola, onyalo bedo Sprite, onyalo bedo Crest, onyalo bedo Stony, onyalo bedo Schweppes Novida. Kinyiewo 300 ml noendo ma wiye ratong'. Bwo wiye no kata bwo pekene noendo nyakwar Ramogi nitiere kod moro. Kodno ema nitiere kindi gi omenda ma dhano loyo. Kodno ema nitiere kindi gi data bundles ma dhano loyo. Pile ka pile wan gi joloch mag 50 MBs data bundles, joloch mag 100 MBs data bundles, 1 GB, nitie joma loyo siling 100, joma loyo siling 1000, joma loyo siling 10,000, joma loyo siling 50,000, joma loyo siling 100,000 pile ka pile. Kasto juma ka juma nitiere ng'at achiel maloyo siling milion achiel e promotion niendi. Kod mantiere e bwo peke noendo emioro e namba mar 4 0 1 1 1. Kod noendo ioro e 40111 4 0 1 1 1. Kik iwit peke kapok ioro kodno mondo ilo mich kanyo gi kanyo. Nyalo bedo data bundles kata mana omenda ma bende chopo milion achiel miloyo juma ka juma nyakwar Ramogi. Omiyo sani kidhi e duka manyane soda mar 300 ml, onyalo bedo Fanta, Sprite, Crest, Stony kata mana Schweppes Novida ma pekene ratong'. Bwo kod kanyo, bwo pekene kanyo nitiere kod emioro e 40111. Nyisa ni winja ka intiere kanye, don't say check up time. Hello, Lydia. An? Idhi nade Nyasia County? Adhi maber, awuoyo gi ng'a? Ma iwuoyo kod Misa Kawiga kan kumilawi, kuminda tir ka. Machiegni ahinya, don't say check up time. Hello. Check up time awuoyo gi ng'a? Lydia, kodhi riyo nade? Ariyo maber osiepa. Osisi agwat bugena wuod Gembar Kalare, an e donze donze kabisa. Erokamano ahinya. Donse check up time. Donse check up time mbili. Chieng' Nairobi kanyo. Nairobi oriyo maber. Awuoyo gi ng'a? Iwuoyo go chieng' Swale kanyo Mikindani ka. Swale idhi nade? Antie maber. Septemba chako nade Lydia? Achake gi ng'wono mar Jehova Nyasaye. In akia ni ichake nang'o? An be achake gi ng'wono mar Nyasaye. Mombasa kae maiyo motanda lakini en kare Lydia. Erokamano ahinya an kodi nyaka studio. Erokamano ahinya. Donse check up time. Hello. Check up time. Oliro check up time. Awuoyo gi ng'a? Barnabas Wendo. In kanye osiepa? An Ngodhe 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 Liech. Erokamano ahinya kendo machiegni. Donse check up time. Wantiere live, wantiere live e Facebook mar Ramogi FM, wantiere live e Facebook page mar Ramogi FM, wantiere live bende e TikTok page mar Ramogi FM. Kuondego duto te nyakwa Ramogi Ajwang' wanyalo tudre kanyo e yo makare. Mana mapiyo piyo ang'i ane joma ntiere godo live e TikTok kaendi ni to gin e jomage. Mana mapiyo piyo an kaendi gi ote mar Oyo Jangoma wacho ni Lydia Ramogi ler Nambokana pacho ka jaduong' James Oyo Chonjo. Linda Sholen ka intiere Kisumu nyisa kacha Lydia mosna dana Rosa Nyobwanga nyise nokete mane nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo. An kaendi gi ote mar jaskunda iluongo kaendi ni Moses Oduor, Moses Oduor ka intiere Siaya ka baba, erokamano ahinya neno oteni kaendi. An kaendi gi ote machielo mar iluongo ni Shamir Anyango, erokamano ahinya Shamir. Maendi iluongo ni Linda Sholen machiegni ahinya. Sami Wanyanga ka intiere Utawala nyisa kacha Lydia winji kanyo makare. Kolo Sami, erokamano ahinya neno oteni kaendi kaachiel kod Omosh Soul City be nyisa kacha chani Lydia kama kawa kama dawa niko ndani kama bakteria. E TikTok bende an gi ote mar Brayo machiegni ahinya wacho Lydia Mbose mama na Pamela kantiere Karachuonyo. An kaendi gi ote mar Steven Ochieng wacho Lydia neni makare amor kod nyakalondo mar Ramogi. Jerry Onyango Seda mambo poa sana. Lydia Mana Wire Celestine kawuok Homa Bay an bende an kodi e chenro mar Donse Donse kawuono niendi Thursday edition. Tamko la leo. Tamko la leo kaka pile ing'e ni tamko la leo ioronwa kacha kod Omondi Obai mar Ugunja yule jamaa wa kutamba. Kawuono wacho nang'o? Tamko la leo onyisa niya, mkumbushe mwanao kuwa sio kila anayefanikiwa anafanya kazi kwa bidii na sio kila maskini ni mvivu, bali maisha yana siri kubwa. Tamko la leo Omondi Obai wacho niya, mkumbushe mwanao kuwa sio kila anayefanikiwa anafanya kazi kwa bidii na sio kila maskini ni mvivu, bali maisha yana siri kubwa. Owacho ni nyis nyathini niya, ok ji te madhi maber gin joma tiyo matek, to bende ok ji te ma gin jochan kata mok dhi maber gin joma nyap, mak mana ni ngima niendi nigi sirine moko mopondo. Mano Omondi Obai mar Ugunja kanyo gi tamko la leo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kido ja Uganda, sikia hiyo. Salimia Jeff, Sami Makajeni, Himos na brother Paul Mombasa, kaachiel gi Freddy Jangambo. Hezi, Salimia Edu, Brother Tony Kosies. Ikele! Akinyi, kinyi, akinyi. Akinyi yo. Atuto, tuto. Uncle Sam Mombasa. Atuto. Akinyi yo. Ah, baby, baby, ah, baby. Akinyi yo. Ah, mami, mami, ah, mami. Akinyi yo. Akinyi yo. Akinyi yo. Akinyi yo. Dine na jaerana. Cindy Cynthia. Salimia Irene. Akinyi yo. Akinyi yo. Akinyi yo. Dine na jaerana. Penjo. Hilary. Kinyina yudi kure. Kinyine hinyo ngimana. Marvin Freeman. Kinyine hinyo chunya. Bende ne ok abadhi. Adek tatu. Akinyi yo. Akinyi yo. Akinyi yo. Dine na jaerana. Chako banjo e kora jonangolo Nyathi gi Freddy Kolina ywago hera Akinyi, kinyi, akinyi Samina tugi dumba nyathi gi Cindy Kawero lady mane chunya nogeno mama Unena Babu Owino Ando toto Kola wuoro weche hera makatindiso nyako Kotundo maber ng'ato biro to kawo Lita, lita dier gini lita Kaachiel gi Felix Wuonyaboro Sama wuoro weche hera weche madhi gi singo Nasinga ng'owa mondo ayudie lady Baby, baby oh, akinyi Kaparo ndalo mane nachako sere Nitamori kendo niringo fulo mama Saimo Saimo Lando toto Salimia Udia Sami kaparo kinde mane nagombo nyako Jaber fula malich kendo nokete bura jogo yala Jakudu Kenya Jogo yala Jeri kaparo kinde mane nadwaro nyako Jaber kete bura kendo nogoya puka jogo chwada Salimia Mr. Bill Jogo goya Oka goya malich Nikech weche hera Oka chwada malich Nikech weche hera Jaber dongo goya mbeleni Nikech weche hera Akinyi dongo goya mbeleni Nikech weche hera Kunene to nyisana here mang'eny mang'eny Kunena Cynthia Toneni fula nango Akinyi yo Toneni fula nango Akinyi yo Toneni fula nango Akinyi yo Dineni fula nango Akinyi yo Imiyo goya malich Niweche Imiyo goya malich Niweche Imiyo chwada malich Niweche Imiyo chwada malich Niweche Idena ng'eyo mam Nedaka luwo wachni Dena ng'eyo mam Nedaka luwo wachni Joge osedenda nikech weche hera Ne ok otama kendo nadhiyo nyime Akinyi, kinyi, akinyi Salimia mos wan gi Baghdad Nyamonye Umos na Stanistano Kachego wen Joge osedenda nikech weche hera Ne ok ochuno kendo nadhiyo nyime Litna, lita dier akinyi Sheri natimo kinda mondo achopie kumi Nitamori kendo nidagi winjo mama Ando toto Umos na Tobi Kapiyo Kolina temo yore temo nayudie nyako Jaber kode malich kendo nobolo wechenagi Wechenagi, wechenagi Gosnaura Room Office Sami natimo kinda mondo arade kode Nihepa malich kendo nibare bunge gi cham Bunge gi cham, bunge gi cham Mano dongo wuod Arum kaachiel gi Mbira Kolina oro osiepe mane wuotho kode To gitemo malich akinyi onge dwoko mama Ando toto Ameri nyau Kenya Jaber akawo pesa manochul e twete Kamiyo nyako akinyi onge dwoko tama Akinyi otama Olo Sami mwenyewe Sami nabedo piny mos mondo asomie pache Natimo ang'owa mondo ayudie nyako baby Cindy Sili Ando toto Gemulumbi Kolina tiyo matek mondo awinie hatni Ne ok obadhi kendo nibolo wechenagi Wechenagi, wechenagi Madavi Adiera ndiko bupe mane wuoyo kode Akinyi somo malich kendo nowite pipa otama Jawaya mwenyewe Ando otama hey! Kinyi nabedo piny mos kendo kaparo nyako Nanyiewo nanga akinyi odagi kawo Salimia Supei Australia Ini litna Salimia Mike Ini litna Netherlands Ini litna Akinyi kini litna Akinyi otamo wang'a Owangeri kotamo Nyathi gi Freddy otamo wang'a Nyathi go dhi otamo wang'a Akoli kinilitna Akoli kinilitna Awuoro hera Makati miye chunyi tokone Kolina wuoro thingo Makati singo nyako tokone Ikele. Akinyo tamo wang'a Akinyo tamo wang'a Mami Freddy Freddy Jangambo Salimia Supe USA Salimia Hill Sweden Je Ade tatu tatu Ikele Ang'o marach maketho ng'iewa kodi En ang'o marach nyathi joma Mano iluongo ni Kolosami, Kolosami nyakorom gajwang' kawero kanyo Akinyi nyar Mwarabu. Adhi goni thumno mana bang' thuolo machuok. Mano iluongo ni Kolosami kawero kanyo Akinyi nyar Mwarabu. Adhi duoko ni thumno nyakorom gajwang' mana bang' thuolo machuok. Dakika gin 25 mosekalo kaendi tok saa aboro mar odiochieng'. En ngero mane ming'eyo nyakorom gajwang'? En ngero mane ming'eyo to tiende en ang'o? En ngero mane ming'eyo to tiende en ang'o? Mane mbaka mibogona mana bang' thuolo machuok e chenro niendi mar Donse Donse. Mak mana ni eh E samoro iwinjo ga ni wuothe kine. Kawuono namondo wuotho e Facebook kae. Ei jowadwa, samoro utimo malit. Utimo malit kama chan kuop ang'ono? Ang'o momiyo samoro utimo malit kama chacha? Eh? Omiyo dholuo na malego biro. Ni nitiere ng'ato mane odhi ir blogger moro ko opimone kaka en gi shida. Owacho ni nyathine ma jahigni 10 ma nyako ne ng'ato otimone tim mok ni kare. Akia nawach ni ng'ato obambo kata no obedo raped. Koro nyathini nyocha otho, to ni nyathini otho Elbagon, to owacho ni en single father. En mana en gi nyathine no to en otimo jua kali Elbagon kanyo. Koro ni en mana gi siling 6,000. To has ma odwa ni mondo oti godo e kelo ringre nyathine kowuok Elbagon nyaka Kaluo kata e dalagi dwaro siling 14,000. Koro kwayo mondo ji okonye solo. To adier nitiere picha, oketo picha mar nyathi mowacho ni nyare ni, aketo in quotes, kasto picha moro ma be ng'ama nitiere e mochari, ringre mar ng'ama nitiere e mochari, mak mana ni okete ma wiri wiri kata obedo blood ma ok inyal ng'eyo. Lakini king'iyo maber tineno ni adier pich ng'ama onindo cha kata pich ma iti cha to en mar ng'ama duong'. Mak mana ni samoro kisega somo post mar ng'ato matugo gi emotions ni kabisa kata motugo juoki ma iwinjo lit to ok ichaga ng'iyo ni to maiti cha to dak chal na mar nyathi. Kasto ng'enywa bende ok wahero ga neno maiti. Koro dhano ne story ni ne omakogi kabisa ma giwinjo lit ne wuod Luo ni endi ma noorne pesa kabisa. To tinde piny olony, nitiere gimoro ni Google Photos. Inyalo Google back. Ka in gi picha to nitiere kaka inyalo kete e mbui ma ing'i ni picha ni nogo karang'o to nogo e kanye. Koro ji nosola asola ne jaduong' nikech stoche no ne lit ni in single father, nyathini ma nyako obambi, kata otimne timbe mag anjawo motho, to idwaro kaka itero ringre dala. Gini nyaka ka in ng'ama nigi feelings to nyaka iwinje malit matin. Jothurwa, ka ne ng'ato dhi to kawo pichani to kete Google tifwenyo ni macha ok en nyare. Macha en nyathi moro manitiere mana choo Uganda. Ei, okawo pich nyathi ng'ato mangima Uganda, obiro riambo godo ni en pich nyathine, to ok nyathine athina. Nyathine mobambi, nyathine motimne timbe maricho, nyathine motho. Jothurwa. Koro ing'e ni kitemo go koro namba ne cha to namba mani solo ne cha to koro osesimo sim. Jokama, watiuru gi mbui maber, watiuru gi mbui maber nikech gik ma kamagi kotimore to koro iyudo ka joma nigi cases ma genuine, joma nigi lit adier, joma nigi kale weche mapek ahinya ok yud kony nikech dhano dhi bedo gi to. Gima kama kotimore koro next time nitiere ng'at ma kata kowinjo story ma kamano to ok obi konyo ng'ato nikech obo paro ni samoro ng'ato wuonde. To mana nikech joma samoro riambo e mbui gi eki, watiuru gi mbui maber. To nitiere gik ma kik ilamnega ng'ato. Nikech koro wachore ni ji osefwenyo ni kara dichuo mane otiyo gi picha kariambo ni mare ni en ng'ama mano ok en nyathine, onge kata nyathi. To ka ka pich nyathi moro Uganda kuchocho to keto mondiko post ma Isomo to pi wang'i chwer. Ei jokama, Samoro utimo marach. Lakini kitimo maber titimo ni iwuon. Kitimo marach to mana ne in iwuon. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Jabere kode malich kendo nogolo wechenagi, wechenagi, wechenagi. Gosnaura room office. Samina timo kinda mondo arade kode, nihepa malich kendo nibare bunge gi cham, bunge gi cham, bunge gi cham. Mano dongo wuod Arum kaachiel gi Mbira. Kolina oro osiepe mane wuotho kode, to gitemo malich akinyi onge dwoko mama. Sando toto. Ameri nyau Kenya. Jamera kawo pesa manochul e twete, kamiyo nyako akinyi onge dwoko tama. Kinyi otama. Golo Sami mwenyewe. Samina bedo piny mos mondo asomie pache, natimo ang'owa mondo ayudie nyako baby. Cindy Sili. Tando toto. Kembo Lumbi. Kolina tiyo matek mondo awinjie hatni, ne ok obadhi kendo nibolo wechenagi, wechenagi, wechenagi. Madavi. Adiera ndiko bupe mane wuoyo kode, akinyi somo malich kendo nowiche pipa otama. Jawaya mwenyewe. Tando otama. Hey! Kinyi nabedo piny mos kendo kaparo nyako, nanyiewo nanga akinyi odagi kawo litna. Salimia Supei, Australia. Litna. Ini litna. Salimia Mike. Ini litna. Netherlands. Ini litna. Akinyi kini litna. Akinyi otamo wang'a. Owangeri otamo wang'a. Nyathi gi Freddy otamo wang'a. Nyathi Godhis otamo wang'a. Akoli kini litna. Kuna Nasri Akoli kini Mjalawendo. litna. Ukona Awuoro hera makati miye chunyi tokone kolina wuoro singo makati singo nyako tokone Ikele. akinyo tamo wang'a Ja Uganda. akinyo tamo wang'a mami Freddy Freddy. Jangambo. Salimia Supe USA. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Salimia Hill Sweden. Ade tatu tatu ikele. Ang'o marach maketho ng'iyowa kodi? En ang'o marach nyathi jomoko midagi winja? En ang'o matimo akinyi e michuna herani? Kinde mane dwari nyathi jomoko nigana tugo. Ndalo mane gombi akinyi nigana minora. In iwuono malich mirembe mipango ni duogo ira. Mr. Kede. Imudho lil e dier otieno karito nyako. Jodhogi bwogo e dier otieno nang'ado ng'weche ber. Father William. Imudho lil e dier otieno karito nyako. Askari. Jogi bwoga akoli yoa nang'ado ng'weche ber. Karang'o matimi akinyi yoa mikona simu. Jomaji. Karang'o midwaro nyathi jomoko misiki chanda. Kinde mane dwari nyathi jomoko nigana tugo. Ndalo mane manyi nyathi jomoko nigana milora. Ikele. Titayudo moro machuny ogeno nyathi gi Sophie. Titayudo moro machuny ogeno nyathi gi Frida. Salimia Mr. B. Kolayudo moro maluonga gi nyinge bibine. Kolayudo moro monge ga kohen sipiga wayu. Slim Jalawendo. Kolayudo moro malamo nagaga oke manyo. Kolayudo moro nyathi gi Frida machuny ogeno. Ini temo nyathi jomoko samoro ok odwari. Ini temo nyathi jomoko samoro ok odwari. Ini dhi gi Mursi akinyi wane kete mursuna ini dhigi murs nyathi jomoko ni kete mursuna Kolo Sami mwenyewe. Engineer Kido ya Uganda. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mani iluongo ni Kolosami nyakwara Mugajwang'. Kolosami kawero kanyo Akinyi nyar Mwarabu. Kolosami kawero kanyo Akinyi nyar Mwarabu biro nie nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo saa aboro gi dakika pradek kod abich mar odiochieng' ondamo mar ariyo mar chenro mar Donse Donse. En ngero mane ming'eyo nyakwar Mugajwang'? En ngero mane ming'eyo to tiende en ang'o? E TBT edition mane wagombo ni mondo wago ane mbaka waparane. Ngero mane ming'eyo? To be ing'e tie ngero no nyakwar Ramogi? Mane magombo ni mondo inyisa. Ondamoni bende kaka nasenyisi osinwa kacha kod Funwa Flavor to mana kod Fanta. Sani endi kinyiewo soda 300 ml, soda moro amora mar 300 ml mantiere e chupano mar glass. Onyalo bedo Fanta, Fantas duto te, Fanta orange, Fanta pineapple, Fanta passion, Fanta blackcurrant, Fanta te. Obed Coca-Cola, obed Sprite, obed Stony, obed Crest, obed Schweppes Novida. 300 ml mar chupa mar glass cha sani idhi yudo kanyo ka wi peke noendo en ratong'. Mano e chupa mantiere promotion. E bwo peke mar ratong' noendo nitiere code moro. Code no nitiere kindi gi milion achiel. Code no nitiere kindi gi data bundles. Code no nitiere kindi gi eluf achiel. Code no nitiere kindi gi eluf mia achiel nyakorom gajwang'. Gimitimo en ni code mantiere e bwo peke noendo ioro e namba mar ang'wen nono achiel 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 40111. Ikawo code no tioro e 40111 kiti kanyo thuolo mar bedo jaloch mich miloyo kanyo kanyo kamoting'o kanyo data bundles kaachiel kod omenda pile ka pile nyakwar Mugajwang'. Bende wan gi milion achiel miloyo kanyo juma ka juma. Neno kanyo ka waseyudo jaloch marwa mar milion mar juma niendi. Abo nyisi ni en ng'awa bana bang' thuolo machuok. Mano emomiyo Kasuku onge e studio kaendi kawuono nikech nitiere wuod Luo moloyo kanyo siling milion achiel e Fanta Funua Flavor nyakwar Ramogi. Kik idong' chien, kik iwit peke kapok ioro kod mantiere bwo pekeno e 40111 to inyalo bedo jaloch mar data bundles kaachiel kod omenda miloyo pile ka pile gi milion achiel ma bende iloyo juma ka juma nyakwar Ramogi Ajwang'. Sani to nyisa ni to ngero mane ming'eyo? Ing'eyo ngero mane to bende ing'e tie ngerono nyakwar Ramogi? Ing'eyo ngero mane to bende ing'e tie ngerono? Ing'e tie ngerono. Tunya the Trailblazer. Tunya the Trailblazer wacho ni damosna jo Nyakach Kasaye duto te. Apiti Jangoma iluonga ni Lydia. Uluonga na Dori. Nitiere kaka duonda gi duonda Dori odwaga chal. Akia ni nikech wawuok Siaya County. Apita ni iluonga ni Lydia. Wash wash. Nyisa ni Ramogi Theko Migori. Wang'eyo wachno kendo ing'eyo kaka inyalo los Migori. Lwedo nono ok nang' liedo nono ok nang' tiende ni nyaka iti e kichie. Mano Ben Jabul mar Wikoteng. Erokamano. In ing'eyo ngero mane nyakwar Mogajwang'? To tiende en ang'o? Dan Wuod Juma. Erokamano ahinya. Okidia Victor aneni kanyo kaachiel kod Ajen Jen ka intiere Gema Luor. Aneno oteni kaendi. Ing'eyo ngero mane? To tie ngerono en ang'o? Hello? Sim radio? An? Intie Nyaralego gang. Antie maber chadi sim radio. Yes, wasim radio dakika matin. Luonga ni chadi adhi ka chindo ba wuod konyango wang' adonjo lede. Machiegni? An anga chama yieng' nonego suna. Achama yieng' nonego suna. Tiende en ang'o? Tiende niya, inyalo chiemo achiema ma kata ibarori. Ma mbele. Ing'e ma maber midong' ing'e ni mano be nyuomi achama yieng' nonego suna. In ichiemo achiema lolo dhoth rombo. Koro achama yieng' nonego suna tiende ni en lolo dhoth rombo. Awinji maramogi? Ing'e ngero mane nyakwar Mugajwang'? Ing'eyo ngero mane to tiende en ang'o? Ing'eyo ngero mane to tiende ang'o? Jomoko iwacho ni ang'eyo ngero mar ok bi chaloni. Mano to koro mane yawa to tiende en ang'o? Kevin Otieno, Kevin Otieno wacho kacha Lydia, awinji ka nitiere boma kaendi, rwakna owadwa ma Jojo Otieno, Ngaya, dereva Mang'ula, Peter Miruka, Jemia Oungu kod Ong'injo Kodhiambo. Mano Kevin Kelly Otieno wuod Nyasiranga, nyakwar Othieno Komia, mano jafwambo wadwa. Sani tagombo ng'eyo ni to ngero mane ming'eyo. Ing'eyo ngero mane to tiende en ang'o? Tiende en ang'o? Tie ngero no. Hello? Ramogi? Hello. Yes. Olido. An? Iriyo nade? Ariyo maber. Ma Barnabas Wendo. In kanye Barnabas? An Ngodhe. Machiegni. Koro an gi ngero moro matin to en simple. Owacho nang'o? Inyalo chwado nyathi kabisa ka ni gi min gi. To oywak koringo e rangach kucho. To koro koduogo iri bang' dakika abich ariyo to oseling'. Koro ugo ngero ni kare koth mane chwe kani osebaro. Kasto koro unyiero anyiera kanyo gi min nyathi ah min nyithinda kodhni osebaro nikech aneno ka koro koth mane chwe ni koro osebaro. Koro mano e tiend ngerono. Erokamano ahinya. Maramogi? Olido. An? Ah, wuoche mi maber, iriyo nade studio? Ariyo maber Flora, into? Mambo ariyo maber bulbul. Machiegni jaber. Koro an gi ngero ka. Iluongo ni Wamlai nobuono bwanda wamlare. Wamlai nobuono owanda nyamlare. Nwene? Nobuono. Wamlai, nying Wamlai. Wamlai nobuono. Nobuono obwanda. Obwanda wamlare. Iwinjo? Onyiso nang'o mama? Koro we wakwong wang'e ni obwanda en ang'o. Nyaka wakwong wang'e ni tie gini en ang'o to inyiso nang'o. Obwanda en alot. Alot moro marach mar wang'e rateng' ma ok mit ahinya. Ma jodhier be ema tedo. Koro wayudo ni chieng' moro achiel Wamlai nodhi limo obwanda, nani nodhi limo Wamlare. To oyudo ka Wamlare chamo kuon gobwanda. To Wamlare wacho awacha ok ogone kata karibu nikech nong'eyo ni alot no rach ma Wamlare ne ok nyal chamo. Ok ogone kata karibu, en ochiemo achiema moyieng'. Owe Wamlare kanyo ka ng'iye. Nikech noluor ni alot no rach ok odhi chamo. Obuone. Kare Wamlai, eh? Nobuone. Nobuone, to nobuone. Yani nogombe to ng'ani otamore gone karibu. Buono, buono gimoro en ng'iyo gimoro kigombo. Kasto odhi, ka chieng' moro achiel Wamlare noyang'o dhiang'. Obwanda nodhi lime, Wamlai nodhi lime. Oyudo koyang'o dhiang' machwe. To onyise ni koro in ibiro, ibiro dalana iyudo ka yang'o dhiang', koro idwa ni mondo achutie ring'o, to iyudo chieng' cha. To nichamo kuon gobwanda to nitamori gona karibu. Koro koro Wamlare nowacho, eh, to koro alot sama mane rach aracha cha yawa kare nomit ni nidona goni karibu. Nok ong'eyo. Koro wachno nani nomako e chunye ma notame kata chuto ring'o no. To kare nogombo. Koro ngero ni puonjowa ni kik icha gimoro ma intiere go kata matin. Mineno ni gini rach ok nyal konyo ng'ato. Miya miya ng'ato kata gino rach. In konya akonya nikech ikia ikia shida ma ng'ano nitiere go. Samoro gombe to iti ijare gi wang'i. Pesa ni be thin kata mi Lydia to dok dhi konya werago. Kare Lydia to ne buone. Awinji. Koro mano ema wawacho ni Wamlai nobuono obwanda Wamlari. Erokamano ahinya Florence. Hello Ramogi. Hello Ramogi. Kar chuny jaluo. Ang'o lido? Ber. Ma Bernard Opole janyang'wa skul ka. Machiegni Bernard. An an ngero mang'eyo en chako wuotho ok itieko, chako ng'wech ok itieko. Inyalo chako ng'wech to kar tieko ng'wech to koro tami. Ngero nitiyo godo samoro iyudo ka samoro ng'at ma kamani samoro en ng'at moro ma jawuoro. Inyalo bedo ng'at moro ma jawuoro kata korka chiemo ka. Koro komiyi go ni mondo ichame to koro be koro tieki tami. Koro ngero be itiyogo e yo machalo kamano. Ma Bernard Opole janyang'wa, erokamano. Erokamano Bernard. Hello Ramogi. Ing'eyo ngero mane nyakorom Gajwang'? To bende ing'eyo tiend ngero no endo? Ing'eyo ngero mane? To bende ing'eyo tiend ngero no endo? Wycliffe Ogutu mar Gikomba wacho Lydia, ngero mang'eyo en ni aoch wat ilore mos. Tiende ni kik icha wat nikech ikia gima kiny. Mano Wycliffe Ogutu mar Gikomba. Ajali ajali mar Rongo, erokamano ahinya. Lydia, an ngero mang'eyo en ni chien kiyany. Tiende ni kik icha kama iaye. Maendi en Bobo Lando mar Asego, Canada. Nixon Aomo Jagongo Nyawita wacho Lydia, anto an ngero mang'eyo en ni chiero ma ithiedho ema gawi. Tiende ni ng'at ma ikonyo ema lokore kodi mabed adui mari. Erokamano ahinya Lydia. Maendi Wilson Mab sana ng'eyo ngero mar jakuo ndalone en 40. Tiende ni nyalo kwela kwela lakini chieng'i mar 40 kochopo to nyaka maki. Erokamano. Ing'eyo ngelo ngero mane nyakwar Mgajwang'? Kosoko finest social leader jarikni jang'uod nyoyo gi kuoyo. Meaning meaning ni ok itieko ndiko yawa. Indiko na ngero gi gima ngero nyiso. Indiko ngero gi gima ngero nyiso nyakwar Ramogi. Eka wanyalo puonjre kanyakla. TBT edition mar chenro niendi mar Donse Donse Thursday edition kokalo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo. Bende in jatij piny owacho nyakwar Ramogi. Bende itiyo ne piny owacho to samoro inyalo bedo gi dwach pesa mabiro apoya nono. Anyisi ga ni pesa wang'e tek kabisa. Sama ionge kode ka dwache biro. Sama in kode to bende ok othagi. Sama ionge kode kore kiyudo ka idwaro gik mang'eny. Samoro nyathi tuo. Oh, samoro nyathi olwaro ohinyore, samoro in iwuon idenyo, samoro rent ni orem, samoro gimoro okethore, token orumo, gas orumo. Gas be ma wang'e tek rumo mana gotieno. Koro pesa ma apoya gi samoro biro ni ga emergencies ma dwaro pesa gi nyalo ga poyi nono nyakwar Mgajwang'. To kitiyo ne piny owacho kik iluor, sani wan kod MyMobi. MyMobi en yo mayot mar yudo hola e simbi mar ong'we yamo kitiyo ne piny owacho nyakwar Mgajwang' kendo ioro ni achiel kachiel nyaka e simbi mar ong'we yamo. Onge otese mibonyisi ni iter kamoro, onge referrals ni umeletwa na nani, onge ni orna payslip, a a. En mana e kindi gi simbi nyakwar Mugajwang'. Inyalo yudo hola machopo nyaka 20,000 kitiyo ne piny owacho. Ber pesa ni endi en ni ibo ng'ade payslip mari mar dwe maluwo dwe mikepe. Manyiso ni kikawo hola e MyMobi dwe ni mindi mar 9 tibo ng'ade msara ni mar dwe mar 10 nyakwar Mugajwang'. Omiyo ka in e system, samoro itiyo e ministry, samoro itiyo e state department, in obila, in DCI, itiyo ne piny owacho, kara MyMobi dwari kendo in ema MyMobi owuok kaendi mar konyi. Iyudo kanyo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Inyalo ndikori e MyMobi kidiyo star 531 hash mondo indikri e bwo dakika achiel tisetieko. Gima ibo kwayi en mana nyingi ma full, payroll number mari kaachiel kod nambani mar kipande. Mana mayot kamano tisendikori kendo inyalo kawo hola sa asaya. Obed godiochieng', obed gotieno, obed weekend, obed kinde holiday, ibo yudo pesano e simbi kanyo e bwo seche 24 nyakwar Mugajwang'. Oyot mokalo, onge drama mar ofis ni gochoni ni lipa loan yako a. En private kindi gi simbi iyude mapiyo kendo en reliable. Inyalo keto geno kuomi mar kuome, inyalo keto geno kuome kinde ka kinde e MyMobi. Indikori kidiyo star 531 hash kawuono kitiyo ne piny owacho. MyMobi, quick cash, no drama, uko sorted. Nyakwaramogi, ler en gima long'o. Ler mar dendi, ler mar lepi kod ler mar alwora mari kod mamoko. Gima nyaka ing'e ni sani koro e yo mayot kendo moyiedhi mar rito lepi en mana ka itiyo kod Msafi Detergent. Ma en sabun magolo chilo momok e law, oweyo law ka nyilni kendo bende oyom putu. Ti kode kinde ka kinde e kinde ma iluoko kendo yude yot mokalo e duka man machiegni kodi. Kuom mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ mondo apimni kaka inyalo yudo sabun mar luoko mar Msafi kende. Msafi, chaguo smart, value maradufu, mana Msafi kende. E Ramogi FM, kar chuny jaluo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Bengi mar Cooperative e bengi moyiedhi manyalo biro konyi oro pesa, kowo pesa kamoro amora ma intie e yo mayot nono maonge chudo moro amora. Ka in ja Kenya modak oko mar Kenya, inyalo oro ne wede osiepe pesa ka in kama intie no mana kod Cooperative Bank. Oyude mana aching' nono maonge chudo moro amora. Inyalo yude e bengi mari mar Cooperative man machiegni kodi kata ore achiel kachiel nyaka e akaont mari. Kuom mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ. Ang'isi anena kaka inyalo oro pesa ka in oko mar piny Kenya ne wede osiepe ka gin e Kenya ka mana kod Cooperative Bank. Aneno nyako moro kae nyinge ng'a? Atoti. To bende onyalo mielo ngoma nyinge ng'a? Atoti. To be onyalo miel koda nyinge ng'a? Atoti. Atoti sudi kai mondo imiel koda. Yawa atoti sudi kai mondo amiel kodi. Atoti lovely deadly nyakoni. Iromo wiya. Atoti kiss me kiss me nyakoni. Iromo miel go. Atoti mix me fix me nyakoni. Iromo pacha. Atoti take me shake me nyakoni. Iromo miel go. Sudi miel koda. Kik ithum weyi. Kik ituom chonga. Kik anyon tiendi. Omiyo watere mana mos ndogo ndogo. Nyako miel vile tunataka rakaraka piny malo yiengoga Atoti nyonoga nyonoga mos rundoga Atoti yiengoga yiengoga mos winyoga Nang'o Atoti wekoga wekoga mos teroga This way that way nyako do it my way Atoti ang'o matimi Atoti thum weri To wikimosh bende mari To maji maji bende dwari Atoti tinde kilari Nikech ma en miel mar atoti Nang'o Atoti Nyonoga nyonoga Atoti Yiengoga yiengoga Atoti Rundoga rundoga Atoti Winyoga winyoga Atoti dakane kimielo gino Yawa dakane kimielo gino Piny piny malo malo kakiting'e Mbele mbele nyuma nyuma kakisude Kando kando bathe bathe kakigwethe This way that way kakitere Kakiting'e iting'e kakisude Isude kakigwethe igwethe kakitere Itere very good Atoti yo, the only face in Lake Victoria. Atotango, the only female on my email. Atoti yo, your name is my screensaver. Atotango, the only female manigi flavor. Miele na favor, yaba thumeta keto. Sude this way, kachi sude that way. Chakiseka na koni, chakiseka na kocha. Sitep na koni, asitanda na kocha. Mak nungo ni rundoga. Imak nungo na sudoga. Hansa kimbo nyako, teroga. Sitanda tenso nyako, winyoga. Ah, kiss to the girl, nyothoga. Salute to the queen, yiengoga. Ah, otekoga, owekoga, nanga. Ah, onyonoga, osungoga. Ah, orundoga, owinyoga. Ah, ondekoga, oyiengoga. Ah, okeloga, otieloga. Ah, otuloga, oting'oga. Kamata kanyaga, peleka twende. Atoti right, left, to the center. Nikech ma en miel mar atoti. Nang'o atoti, nyonoga, nyonoga. Atoti, yiengoga, yiengoga. Atoti, rundoga, rundoga. Atoti, winyoga, winyoga. Atoti, dakane kimielo gino. Yawa dakane kimielo gino. Piny piny malo malo kakiting'e. Mbele mbele nyuma nyuma kakisude. Kando kando bathe bathe kakigwethe. This way that way kakitere. Kakiting'e iting'e kakisude. Isude kakigwethe igwethe kakitere. Itere very good. Kuto rulo nie mood mamielo bul. Karango koni arango kocha. Who do I see? Atoti. She's fine, she whines, she keeps her time, she dances fine. Who do I see? Atoti. Rateng to ber, lebe to ler, jaber ok mer. Who do I see? Atoti. Nikech omielo gima mitna, nikech omielo kaka berna to koso how wikimoch. Well, maji maji chiquiti maze, mondi listen to me. Kayulo teri, okiwinjo the name. Of Atoti the dem, to whom you blame. Kichako complain, ni nionge game. Atoti is the first one, to enie kionjo. Kidwaro ndogo ndogo, to enie mudogo. Kidwaro moto moto, to enie mutoto. To enie mudogo, to enie mutoto. Atoti moto ndogo, atoti kila kitu, atoti mambo yote. Ah, nikech ma en miel mar atoti. Nang'o? Atoti, Nyonoga, nyonoga. atoti, Yiengoga, yiengoga. atoti, Rundoga, rundoga. atoti, Winyoga, winyoga. Atoti, dakane kimielo gino. Yawa dakane kimielo gino. Piny piny malo malo kakiting'e. Mbele mbele nyuma nyuma kakisude. Kando kando bathe bathe kakigwethe. This way that way kakitere. Kakiting'e iting'e kakisude. Isude kakigwethe igwethe kakitere. Itere very good. Zima! Wela, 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 wela. Negi watimre. Nang'o? Maduol maji maji gi wiki mosh combine. Nang'o josiana Wane gi ma wanka, jopango? wane ma mataka. Tomato Nairobi. To katek. To Kisumu so. Dioradi. E wang' sama chon. To sani wuod luo. Atoti timo ang'o omera? Natoti go, go. Atoti come, come. Atoti front, front. Atoti back, back. Atoti this way, this way. Atoti that way, that way. Atoti panda, atoti suka. Atoti go, go. Atoti come, come. Atoti front, front. Atoti back, back. Atoti this way, this way. Atoti that way, that way. Atoti panda, atoti suka. Atoti go, go. Atoti come, come. Atoti front, front. Atoti Atoti back, atoti this way, atoti that way, atoti panda, atoti suka, atoti go, go, atoti come, come, atoti front, front, atoti back, atoti this way, atoti that way, atoti panda, atoti suka. Iluongo ni Wiki Mosh nyakoronga jwang' kawero kanyo atoti kelowa kanyo e saa aboro gi dakika prabich gauchiel orumo dakika ang'wen kende nyakwara Ramogi mondo rom saa ochiko koromo saa ochiko wayudo kanyo weche manyien e yo machuok kik wiwi wil nyakwara Ramogi Ajwang' ni sani endi inyalo bedo jaloch e promotion makende mar iluongo kanyo ni Funua Flavor, Fanta Funua Flavor en promotion madhi nyime kinyiewo soda moro amora soda moro amora mantiere e chupa mar glass mar 300 ml soda moro amora mantiere e chupa mar glass mar 300 ml onyalo bedo Fanta flavors duto te onyalo bedo Coca-Cola onyalo bedo Sprite onyalo bedo Crest onyalo bedo Stoney onyalo bedo Schweppes Novida ma wiye ratong' soda duto te 300 ml mantiere e chupa mar glass pekene ratong' sani nitiere promotion mar Funua Flavor gi Fanta nyakwar Mgajwang' soda duto te 300 ml ma wiye ratong' nitiere kod moro e bwo pekeno kise yawo peke kod mantiere e bwo pekeno ioro e yor sms e 40111 ang'wen nono achiel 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 kanyo emioro kod nyakwar Mgajwang' to inyalo bedo jaloch mar data bundles miloyo pile ka pile omenda miloyo pile ka pile ka juma ka juma wabedo kanyo gi jaloch mar milion achiel e promotion niendi kik iwit peke kapok ioro kod mantiere e bwo pekeno e ang'wen nono achiel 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 mondo ibed jaloch mar data bundles kaachiel kod omenda modhuro ma dhano loyo nyakwar Mgajwang' e Funua Flavor promotion makende mamiyi thuolo mar loyo kanyo omenda kaachiel kod bundles mana kioro kod mantiere e bwo peke e 40111 anyisi ni mana soda mantiere 300 ml e chupa mar glass mani kod peke ma yellow kata peke maratong' obed Fanta duto te obed Sprite Crest Stoney kata mana Schweppes Novida soda duto te nyakwar Mugajwang' nitiere promotion endi ka en 300 ml to entiere e chupa noendo mar glass to wi pekeno en maratong' to inyalo bedo jaloch nyakwar Ramogi Ajwang'. Bende sani kitiyo ne piny owacho to idwaro hola mabiro apoya nono, pesa samoro nyalo ga li, lali lweti, to sama in broke eka bende kech kayi, ndalo ma in gi pesa to bok iwinj kech, yani wang' teko moro nitie ga ni sama in gi pesa to dwach pesa onge. Sama pesa owuok oko matin cha teka emergencies biro, o nyathi otur, o wuoth moro owuok kamoro, o liel oyudore idwa ni isol, idwa ni idhi e liel. Sani endi kitiyo ne piny owacho to Maimobi odewi nikech Maimobi en yo mayot minyalo kawo godo hola nyakor Mgajwang' ka in jalno endo matiyo ne piny owacho. Hola machopo nyaka siling 20,000 ming'ado mana e payslip mari e dwe maluwo dwe mikawe loan no. Manyiso ni kikepo e dwe mar 9 to payslip mari ma dwe mar 10 emi bodwoke hola no endo kikawe Maimobi mamiyi hola machopo nyaka 20,000 pile ka pile nyakwar Mugajwang'. Gimidwaro en mana ni indikori e Maimobi kidiyo star 531 hash. Ibo kwayi nyingi ma full, payroll number mari kaachiel kod ID mari. Indikori kamano te. Bo seche 24 inyalo kawo hola kata hola bo bede simbi kanyo tok oro kwayo mari mar kawo hola mar Maimobi. Onge drama, onge stress ni pod igoni sim a a. Kindi gi simbi kende mubo ng'eyo ni in gi hola mar Maimobi. Di star 531 hash sani mondo indikri kitiyo ne piny owacho. Owacho ni Maimobi quick cash no drama uko sorted. Ngero mane ming'eyo? Ngero mane ming'eyo? Hello. Lydia. Eh? Riyo nang'o Nairobi? Ariyo maber Frank. Namba ariyo maber Mombasa ikelo twak maber wago machiemo wang'iyo chien TBT ma kawuono. Koro ni iwachonwa ni ngeche mane ji tiyogo chon. Awacho ngero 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 pod itiyogo nyaka kawuono ok chon kende. Koro ngero mane itiyogo ma ji wacho en ni samoro iwinjo ka ng'ato wacho ni rumo kitam, rumo kitam. Manyiso ni rumo en kit dhano, matin rumo, mang'eny rumo, duto te rumo. Wawinjore Lydia? Awinji maber. Koro mano ngero no wacho ni rumo kitam no duto inyalo bedo gi gima tin rumo, mang'eny bende rumo. Koro te te rumo, duto te rumo nikech rumo en kit dhano Lydia. Erokamano ahinya Frank Machoine. Maramogi? In ing'eyo ngero mane? In ing'eyo ngero mane nyakwar Mugajwang'? Lydia, an ngero mang'eyo en ni dher ariemba inyiedho kiorango rangach. Mano Fred Juma mar Rongo Kamagambo. Meaning ne en ni gimikwayo wuon go ne nyalo kawe anytime koro nyaka iti kode piyo piyo kendo akicha. Mano iluongo kanyo ni Fred Juma mar Rongo Kamagambo en ong'eyo ngero mar dher ariemba inyiedho korango rangach. Nyakwar Mgajuang' ng'e aneno kanyo ka Rodo osikore ka ndido miwa kaendi weche manyien e yo machuok. Tok mano nyakwar Mogi to wabo dhi nyime gi chenro nindi mar Donse Donse. Abo kawo maybe simbe abich kende mag ngero mag ngero kende kasto atieka atieka. En saa 9 e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni, komishona ma Nyanza Flora Moroa jiwo jodak mawuok e gwengego mondo mi obed akicha gi jokuo ma bende sani wuondo ji ni chiwo barupe mag tije mag obila. Moroa wacho ni giseyudo lipode mag jogo ma bende wuondo oganda ni gidhi konyogi yudo thuolo mag tije obila. Moroa nogolo siem ma kamano ne oganda mawuok e kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, Kisii, Nyamira kanyakla kod mano ma Migori. I would like to give a general statement first to the members of the public, because we have had a lot of conmen going around cheating our people that they have recruitment letters for the police recruitment. You know, this recruitment has not been done for some time, so our people are very anxious and thus falling into the trap of being conned. I want to state that the recruitment has not been announced by the government. Therefore, members of the public should be wary of people who are going around conning them. Once recruitment has been planned, it will be announced, and for now, nobody should allow themselves to be conned. And in any case, even when it happens, it is free. So those going around selling letters, cheating people that they are going to help them in the recruitment, should be warned. Komachielo ni chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret ne odok e wang'e bang' chenro mar gundho apaya ma bende rik ne osienyore e alwora mar Eveready Roundabout rumo. Duol mar Kenha oyango ni jowuoth koro nyalo tiyo kod apayano tok gundho mare ka gibiro bedo ka gibiro gibiro bedo ka girango chal mare kinde ka kinde. Motelo ne mano ne ochuno jowuoth mondo mi oti kod apaya ma Kabarak Soboea. Ka watieko weche manyien e yo machuok gi lak seche gi ni chenro mar dayo dho jogo ma bende jatend piny ne owalo kaka jombetre ma pacho ka e pinje maoko bende ne odhi nyime odiochieng' ma kawuono kamokwongo jalo ma bende noda dhoge okinyi ma kawuono en Edwin Afande ma bende jatend piny ne oyiero kaka jambetre ma pacho kae e piny Australia. The three areas which I'll focus on, economic areas, clean energy, and tourism. In the onset, I want to say that Vienna, particularly Austria, is at the center of Europe. It is a wealthy country with a GDP of $58,000 US dollars, compared to Kenya's of about roughly, by the World Bank gives a figure of $2,400 US dollars, which has managed constitutionally to remain neutral, maintain a very strong social market economy, merged it very well with a very liberal market. Watudo koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndiye amelazwa hospitali, kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. We, mimi ni government lakini kimeniramba. We? I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply saa hii na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga star 531 hash sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi iko sorted. Mondo iritna chuo gima mweri kod nyar town kaka sikiza tune mari di star 812 star 784 hash. Manie polo gi kom duong' mar locho. Naweyo ka nabiro chon e piny manosanda. Mondo iritna chuo gima mweri kod nyar town kaka sikiza tune mari di star 812 star 784 hash. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuomi gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuomi ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Kamano nyakora Mugajwang' machiegni ondamo mogik mar chenro niendi mar Donse Donse Thursday edition kokalo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo. Bang' thuolo machuok abomanyane Keirafu Nyachula onyisa ni to entiere e gwenge mage to ang'o motimo kono nyakwar Mugajwang', ang'o motimo kono e gwenge ma entiere goeko. Mana bang' thuolo machuok adhi tudrane kod onyisa gimotimo kanyo nyakwar Mugajwang'. Kokamano adana miyi thuolo kaendi mor akaw ngero moko adek abich kende apani anyalo kawo ngero abich kasto atiek atieka chenro niendi. An kaendi gi ote mar iluongo kaendi Lydia owinji maler wantiere Clean Hardware Kisumu gi Fred kod Elijah Nyamlori Market Mema Wines mano ote kanyo mar Sauti Rumba. Amanya ne Kasuku bang' thuolo machuok nyakwar Mugajwang' onyisa ni to entiere kanye to otimo ang'o kama entiere no nyakwar Ramogi mana bang' thuolo machuok amanyo kaendi Keiraf Wuonyachula. Sani to wayuda ne kaendi instrumental iluongo ni instrumental mano en thum mogo aga vyombo kende sama manyo Kasukuni. Achiel kachiel nyakod Mugajwang' adwa ni mondo amanya ne Kairaf Wuonyachula onyisa ni en kanye nikech olal kabisa gi gimotimo kama entie no nyakwar Ramogi mana bang' thuolo machuok. Kasuku. Hello. Hello Lydia. Machiegni iwinja maber? Awinjo maber sana, awinjo maber sana Lydia. Ji wuoro ni tilal kanye? Umepotea wapi? Leo kawuono nang'e awuotho gi millionaire ema lal e piny mar kaunti ma Kisumu e gweng' mar Katito kae Lydia. Odiechieng' ma kawuono en odiechieng' maber sana nikech wasebedo ka wawacho wach mar Funo Flavor gi Fanta. Kaeto odiechieng' ma kawuono ne wanyisoga ji ni pile pile Nitie mich milo instantly sama ifungo flavor gi Fanta. Kawacho ni ifungo flavor gi Fanta, ok owulo ni nyaka obed mana soda mar Fanta na Fanta motelo negi to nitiere brands mopogore opogore gi flavors mopogore opogore. Kapok flavors manitiere kacha Fanta mokwongo nigi flavor machalo Fanta Orange, Fanta Passion, Black Currant machalo kamago. Kaeto bende nitiere brands moko mag Fanta ma Coca-Cola madonjo e tugoni machalo Stony, Sprite, Crest, nitiere kanyo Schweppes, nitiere kanyo Lydia, mago duto gin brands manitiere e Funua Flavor gi Fanta. Gima ng'ato timo Lydia mokwongo kapok anyisi kaka wabedo katito en ni kisedhi e ka restaurant kata magawa moro amora kata idhi e kiosk moro amora kacha gima iitisha kata gima ikwayo en mondo omiyi soda mar 300 mili mils manitiere kod raum kata peke kata ndude luwore kaka ji luonge ma kata raum ma ratong' ma rangi ne ratong' en kod rangi ma ratong' kacha koseyawnigo akwayi ni ng'ama oyawnigo no gi japusre kodgi kuong nyise ni miya wi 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 soda ni kaeto e bwoye kanyo nitiere codes moko ma kiyudo kanyo tiore namba ang'wen nono achiel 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 mano mi instant winning nitie gik miloyo ma instant kochakore airtime ko, siling 100 kochakore MBs mopogore opogore kaeto be nitiere 1000 50,000 10,000 50,000 100,000 mago iloyo pile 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 to kogik week ng'ato achiel wuok kod milion achiel ng'ato nyalo wuok gi milion achiel michiwo week ka week Lide kawuono ni odiochieng' ma Katito ne wayudo jaloch marwa ma kawuono waseng'iyo milion mare kaendi ayo marach osepuswo kode osetere nagombo ni mondo iwuo kode mar ariyo but osepuswo kode osetere kaka ing'eyo ni koro sani en ng'ama lich miwuoro wabiro Katito kacha wachiwo milion achiel nitie joma ng'eny mane paro ni gini ok en adieri kawuono jo Katito ovamia dukni kiosk duto matiere Katito kaendi ng'ato ng'ato temo hape ji mang'eny ne biro kod loch mopogore opogore ka gigeno ni e wi korumo obiro bedo ni en milion achiel koro gima temo kwayo oganda duto wakia ni koro kendo week manyien wadhi bedo kanye omiyo ogandawa duto mane nitiere Lake Region gima wawachonegi ni koro en mana Fanta Coke ang'o teka teka en 300 mils to en mar gi raum maratong' chaende kik wi wil mokioro kodne namba ang'wen nono achiel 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 kaeto ibiro yudo instant prizes kaeto iritni to dipo ka in ema simu odonjoni ni in millionaire. Erokamano ahinya Kasuku. Koro iwacho ni millionaire osering godo yawa. Tinyalo miyowa nyinge kata mana achiel kende. Jacob, wuoyi matin, wuoyi matin ne en kata nyaka gi min ot, gima nomulo chunya ahinya Lydia. Jacob sama ne wawuoyogo, Jacob napenje ni to koro pesani ere gima odhi konyigo ahinya, to nokwongo onyisa somo mar nyithinde ma nyocha oriembe e skul, ma nyocha ni mana dala, nyocha ok odhi e skul. Awuoyo gi wuoyino, wuoyino ne kata wuoyo otamo wuode mokwongo mane duong', en onyisa ma ni my education is the first and my father's promise ni mondo adhi e skul. Mor margi makende. Madam to koro nowacho ni en koro kia, madam be nyocha chweyo par. Odhi e nam to okawo ong'ado bamboos ka to odhi ochweyogo par. Ma kata sama ne nyise jaode nomiye news ni kane ochweyo par. Wow. Ka ngima nyalo lokore Lydia. Omiyo wacho ni Fanta Funua Flavor. Erokamano ahinya Kasuku. Ageno ni pod wabo yudo wuoyino kata kosepusruok kode kamano sa chieng' moro nyaka wayude, nyaka wayude juma mwachomoni. Waluwe ma nyaka wayude. Erokamano ahinya Kasuku. Erokamano. Mano Keiraf Wanyachula biro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Katito kanyo kama ne wayudo kanyo jaloch marwa mar jumani ma e Kenya mangima. En jaloch achiel e Kenya mangima wuod Luo miluongo ni Jacob Emmanuel milion achiel e promotion mar Funua Flavor na Fanta. Maendi en promotion madhi nyime kaka isewinjo kanyo e sote duto te ma 300 ml mantiere chupa mar glass ma wi peke kata pekegi en ratong'. Onyalo bedo Fantas duto te, kama oting'o Fanta Orange, Fanta Passion, Fanta Pineapple, Fanta Blackcurrant, Fanta te, oting'o Coca-Cola, oting'o Sprite, oting'o Crest, oting'o Stoney, oting'o Schweppes Novida. 300 ml mantiere glass pekene obed ratong' mane masani kidhi e duka tikwa kisemadho soti to kik peke cha witi kapok ioro kod mantiere bwo pekeno e 40111 ioro kod mantiere bwo pekeno e 4 0 1 1 1 kisetimo kamano in gi thuolo mar bedo jaloch mar data bundles miloyo pile ka pile omenda miloyo pile ka pile siling 100 1000 10,000 50,000 gi 100,000 kasto juma ka juma inyalo bedo ka Jacob ibed jaloch mar siling milion 1 miloyo juma ka juma. Par ni entries duto te motim e juma ikete draw mar loyo milion 1 manyiso ni inyalo loyo siling 100,000 kawuono to pod entry ni no nitiere draw mar loyo kanyo milion 1. Koro happy ema goli oko. Chopo e duka mantiere machiegni kodi imanyane soda mari mar 300 ml. Onyalo bedo Fanta, Sprite, Crest, Stoney kata mana ino Schweppes Novida ma chupa ne ma pekene ratong' kod mantiere bwo pekene miore 40 111 mondo ifunwa flavor gi Fanta nyakwaramogi. Prince Inda ndani ya Barikiwa Studios na Le Grand Wote Phoebe. Barikiwa Studio. Kanyo. Awera nyapi ugunya yo. Awera awera mungunya yo. Awera pongo via ngonyanda. Nandagwela tumaketho kanya mimi. Nandagwela wero ketho kanya gurugunya. Awera wendo nyapi maber mogitona. Awera wendo nyapi maber mogitona. Nyathi Kisumu karatenga ero man. Nyathi Kisumu karatenga era. Nyathi Kisumu karatenga era. Nyathi Masina nyakota era man. Ejaro mwalimu takendo man. Nyathi monge ga kora taera man. Alungi wendo mine. Nyathi mabera mine. Alungi wendo mine. Nana alungi wendo mine. Nyabera vipimo wache manyoni mama karomiga. Vipime wache makeloni mama karomiga. Lando vipime nanga manyoni mama karomi. Nyabera vipime nanga manyoni mama karomi. Nyabera visukui kakirwaro. Lando visukui kakirwaro. Oh. Nyabera visukui ura vino nenago anenago. Lando visukui kakirwaro mam. Nyabera visukui kakirwaro mam. Lando vilosui kakirwaro mam. Nyabera visukui kakirwaro mam. Nikech weekend osechopo wadwaga dhi bayo kodi. Mama weekend ochopo wadwaga dhi mielo mama. Jahera weekend ochopo wadwaga dhi mielo rumba. Joni Junior gocho wadwaga dhi mielo rumba. Oh Joni Junior gocho wadwaga dhi mielo rumba. Oh Musa Jakandala wadwaga dhi mielo kodi. Nyakwaro Juju gocho wadwaga dhi mielo rumba. Wuod Phoebe gocho wadwaga dhi mielo rumba. Dungi wuod Phoebe gocho wadwaga dhi mielo rumba. Katamba na sono gocho wadwaga dhi mielo rumba. Upija kaeli fala wadwaga dhi mielo kodi. Upija kaeli fala wadwaga dhi mielo kodi. Vacation ochopo wadwaga dhi bayo kodi. Jahera holiday ochopo wadwaga dhi bayo kod vacation. Jahera birthday oromo wadwaga dhi kwang'o mama. Jahera birthday oromo wadwaga dhi kwano mama. Jahera nateri kwa Mombasa na mchumbi. Alo nateri kwa Mombasa na mchumbi. Tokoso waidho ndege wachomo Paris. Jahera nwaidho ndege wachomo Paris. Vacation. Alalo nwaidho ndege wachomo Dubai. Jahera nwaidho ndege wachomo Dubai. Jahera nwaidho ndege wachomo Miami. Tokoso waidho ndege wachomo Dubai. Alalo nwaidho ndege wachomo California. Jahera nwaidho ndege wachomo California. Nikech mae kinde mwanyisa herawa. Donge mae en ndalo mwasunga herawa. Aki makwayi wendo kitimna. To favor makwayi wendo kitimna. Akwayi kinyuolo nyako tichako minwa. Bere kinyuolo nyako tichako minwa. Lando kinyuolo nyako tichako minwa. Bere kinyuolo nyako tichako minwa. Bere kinyuolo nyako tichako minwa. Akwayi lando kinyuolo nyako tichako minwa. Bere kinyuolo nyako tichako minwa. Lando kinyuolo nyako tiluongo mama Nyasalome. Bere kinyuolo nyako tichako minwa. To kendo kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Bere kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Bere kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Akwayi lando kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Bere kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Akwayi lando kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Bere kinyuolo wuoyi tichako wuonwa. Nyathi Kisumu kar tinga hera. Nyathi Kisumu kar tinga hera ma. Nyathi Gimasima nyako tahero ma. Aluongi wendo bine. Nyathi mamora bine. Mama aluongi wendo bine. To ine michalo minwa o. Kendo ine michalo mama o. Aluongi wendo kipara mama. Wiya kanowil kaka nimiyaga hera. Jaber wiya kanowil kaka nimiyaga hera. Lando wiya kanowil kaka nimulaga mos. Jaber wiya kanowil kaka nioyaga mos. Jaber wiya kanowil kaka niluonga gi luoro dadi. Wiya kanowil kaka niluonga gi luoro. Sama wero wendo napari osiepe. Aduoge joma beyo lilo nokoa Kisumo. Wiya kanowil gi wuon Alego Mukula. Donge wiya kanowil gi wuon Alego Mukula nyathi gi Peter. Wiya kanowil golumu wuok Kisumo director. Wiya kanowil gi nyajoyala Judy. Aduoge wiya kanowil gi nyajoyala Judy. Oh, wiya kanowil gi nyiri nyako yugi nyathi maber. Wiya kanowil gi jakoselera tego tokene. Wiya kanowil gi Jui Toto lando ramanya. Wiya kanowil gi Janet Nyasididi. Ah, wiya kanowil gi Jui Toto nyando. Jaber wiya kanowil gi Jui Toto lando. Ah, wiya kanowil gi Ken Jakosele. Donge wiya kanowil gi Ken Jakosele. Wiya kanowil kaka nimuyaga mos toto. Wiya kanowil kaka nimiyaga hera. Ah, wiya kanowil kaka nioya gi luoro dadi. Wiya kanowil kaka nioya gi luoro dadi. Wiya kanowil kaka nimula gi luoro toto. Wiya Wiya kano wil gi nyakwaro Juju Ratego. Wiya kano wil godo sugo mawego. Wiya kano wil godo sugo mawego. Wiya kano wil gi jaka Kiba Ratego ouko ere. Wiya kano wil gi Silas jaka Kiba. Wiya kano wil gi Silas jaka Kiba. Wiya kano wil gi nyangima mosiepna ma wuod Osakwa. Wiya kano wil gi Maxwell wuod Bondo ni. Wiya kano wil gi Maxwell wuod Bondo nyangima. Ah, wiya kano wil gi John wuod Nango. Wiya kano wil gi Ken Soja mosiepna ma wuod Uyoma. Wiya kano wil gi Ken Soja mosiepna. Donge wiya kano wil gi Ken Soja mosiepna ma wuod Uyoma. En ang'o? Oh, nyathi maber, lando kipara e, jahera pare ng'iyo ah, lando pare ng'iyo, akoni parera ba, jahera parera, alando pare chielo ah, jahera pare chielo ah, akoni pare ng'iyo ah. Wera wino, ah, nena kawulo wuod Uyoma, kanyo. Obiro magalagala, yore yore. Wera wino anenang'o, anenang'o. Di nyakwaro Ngaya raw nyadundo, ondiek ting' to chamudho. Ah, nyakwaro Ngaya, nena bati nyamukamba. Asami daktari, imoso na Betty Orinda, Opong to muoyo. Bila kusahau Irene Nyasuba, Alinda George, kod Nikita Love Nyakano. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ona paro nene kaka ne waromo, ah mama. Ona paro weche mane wawacho duto. Ona paro weche mane wawacho duto. Ano ona paro weche mane wawacho duto. Pidi paro weche mane wawacho kodi. Eh, pudi paro weche mane wawacho duto. Ano ona paro kama ne warome kodi. Jahera pona paro kama ne warome kodi. Mani iluongo ni Prince Indah wuo Nyandare. Prince Indah wuo Nyandare nyakwar Ramogi wero kanyo nyar Kisumu biro ni e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Adwa natiek wach mar ngero niendi. Adwa natiek wach mar ngero niendi. Gi ngero adek kende kasto atiek atieka. An kaendi gi voice note wawinj ane. Hello, Lydia. Sawre. Ber. Iriyo nade? Ariyo maber. Aba aneno ka riyo maber. An e donse donse. Atwenyo sacha ang'wen kae achomo Kisumo tir mok abar. Gimiwachono an osetimna e simu. Ma sani ki ng'ama kia, ng'ama ng'eyo ka nyathina, jaoda, minwa, wuonwa gi close relatives ema nyalo miyo sim. To kia oko ni konya gi sim atimgo gima kama, ok amiyi. Kata an go to ok amiyi, kata imoko to nikech nomaya siling 158,000 ma gidhi e Fuliza, ma giholo, ma gidhi e Hustler Fund, ma gikawo. Mano eka sama pesga duto modhi mabe aseigo Nyasaye be osetimona ng'uono asechulo. To ne en siling 162,500. Noliro ita ma sani ok akony ng'ato gi simba. To ka koro mago be chako wuok ni timore kamano, ok ang'e ni dhano ochomo kanye. To ka mano e kaka onego dhano oti gi sim, to koro akia ni kara koro ng'ato ang'ata dhi konyore kiyeno, ok wadhi kwa kony koa kuom jomamoko nikech onego akonyi tikonya. Wakonyore koni gi koni. Ok aromo, kata in ok iromo, nitie kuma inyalo dwara to nitie kuma nyalo dwarie. Koro ka mano e kaka en to koro kara kony kitambo chop kuma dhano konyore. To asedhi ma aneno gi wang'a ni kara e ng'ane onindo adier kata tuo adier. Eka koro wadhi konyo. Nikech mano ema koro dong' kanyo endo. Clear evidence kata clear proof ni oru nikech kapok gimoro otimore to uoronwa ng'ato to ng'iyonwa ni eh to mano ema otimore ni eh the closest person nikech Ramogi to winjore all over kamoro amora Ramogi winjore. Koro uoro aora ng'ato ni a a Mombasa kuno Isi wuod Akala gini ni kono. E loka US ong'enge the barbed wire gini ni kocha. Alego eh, jo, jo Alego jo Siaya jo Alego nitie, Kisumo nitie. Each and every corner ok inyal koso ng'ama ni machiegni manyalo ng'eyo gima timre e ground. Mano ema koro aneno. Ero uru kamano. Joka Mano Ochieng' sirikal apano golo pache ewi wach mana wacho ni ng'ato ne tiyo gi pich nyathi mok mare koriambo ni otho to en nyathi ma picha ogolo mana nyathi modak mana Uganda ema ogolo picha apani ema ogole pache adwaro mana ngero mondo atiek adwaro natiek wacho ngero ni endi nyakwar Mogi Oh, amosi kanyo nyathiwa ni ber. Ber ahinya. Erokamano. An adwa miyi ngero moro achiel mane itiyogo chon to pod itiyogo kawuono. Nyabondo moher emoyie ong'ado. Mano ngero ni nyabondo moher emoyie ong'ado. Kwadwa ng'e tiend ngero ni nyaka wang'e ni nyabondo ni to en en ang'o. Nyabondo e dho joluo en weche moko ariyo. Tiang bel chak sama ipoke ka sama otuo. Iye mayom cha iluongo ni nyabondo. Mano to ok wawuoye. Nyabondo moher moyie ong'ado. Jo ma go nyatiti kaka in nyaralego koru otimo nyatiti lilo lilo. Weni mag nyatiti go gi dholuo ma kama iluongo gi ni nyabondo. Koro nitie waya moro ma en emomiyo thumi bedo ga mamit. Ma en nyaka imule ga, nyaka imule ma nyaka imule sama ji mielo dhano chikore nyowuoche, en ema nyaka imule miyo thumi bedo mamit. Samoro nyo oluongi e budho kamoro ichame rech, ing'e jathum utho mana logo, logo mana juu juu to osetieko. Waya cha dhi dung' rech kumoro ichak ichame ring'o ting'e ni weyni mag nyatiti ka gin piende moko molir mobedo matindo koro piende iwinjo tik rech iwinjo tik ring'o kiketo nyatiti ni piny kanyo to yeyo kulore to racho ni ai to gima ywaya gi tik mamit ni to odhi oyudo mana ka mache madung' ring'o dung' gweno dung' gir te ema ong'ade ochako ndeto ochako chamo. Ma tiende nang'o? Inya bedo ni in gi nyithindo kata adek ei ot, to ni pachi moro nyisi ni ihero achiel kende zaidi malo moko to gin na nyithindi to moro to kata inyiso ji ratiro ni ihero zaidi. Nyathino en emiyo ka gimoro otime, en ma gik moko sik baye time. Mano e tiend wach mane joluo wacho ni nyabondo moher ema oyie ong'ado, oriti ma okew gi nyoyo. Okew gi nyoyo, kose in oganda? Hmm? Kose in ng'or? Oh, ng'ama dibed okew go nyoyo aparo ni ng'or kata njugu ema nyalo bedo okew nyoyo. Ing'e ngero mane nyakwara Mogila? Adwa nakaw ariyo kende, adwa nakaw ariyo kende mondo atiekane wachno, ami thuolo mar rwako ji e budho. Victor Otieno nyakwaro Tweyo wacho ni Lydia rwakna kanyo Larry Ongora, Joshua Okeyo Tweyo gi Harrison Otiyo kaachiel kod Dan Airo. Erokamano ahinya Kwadra Mopao Kwadra Wuod Jane gi John mar Malunga 44 wacho ni Lydia an bende an kodi awinji makare. Lydia dhier mako owadu ok moni nindo. En ni tiende ni owadu nyalo mewo to ok konyi kata konyo nyithinde. Owadgi en ochiemo maber e dalane ote kanyo mar PC wuod Akala. Adwa nakawa ne mogik kaendi, akawa ne mogik kaendi. Jafwambo wadwa, jafwambo wadwa iluongo ni Kennedy Oduor. Ken Oduor wacho ni Lydia an ngero mang'eny ni hera mudho kata hera mwandu mak mana ni ok inyisa ni nyiso nang'o ok inyisa tie ngero go. Atieko gi kanyo kor Mkajwang' adwa nami thuolo mar rwako ji dance floor 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 3. Enos Ogutu Opash mar Mshomoroni Mombasa wacho ni Lydia rwakna kanyo shemeji Audrey Awino mar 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 mara Maren Ochieng' Odero ko kantiere Nyang'ina mar yawo SDA Aseko Kanyada kaachiel kod jolumo Welfare Mishomoroni Mombasa duto te. Enos Ogutu Opash maro ok ichodh nyinge kamano. Maro ok ichodh nyinge ni mara iluongo ni Maren Ochieng' Odero. Nomayi nyako bwana. Iwacho ni mar mara, mara Nyagoro ka nitiere kama kama. Indiko nyinge adek mag maro. He, to ma or machal nade? Indiko nying maro to kachiel to kariyo adek. In isedong' msumba. Ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala kaachiel kod lendo moyiedhi ka intiere boma ma Ndhiwa, chop Ndhiwa kata Unga Road machiegni gi Ndhiwa Muslim Mosque kata ywa tole namba mar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor, Kijabe Street kata ywa tole namba mar 011 09 22 773 kata 07 85 40 38 20. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor, Oginga Odinga Street kata ywa tole namba mar 07 28 06 87 86. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step one, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step two, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo kare. Ei Talent Bridge Careers, watudo kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sira e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyise kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kode e WhatsApp namba mar 011 633 5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Jodalawa, amor ni kawuono ne waneno ni mondo wabed kanyakla. Osekawo dweche buora kapok waromo donge. Mano adier kabisa. Iparo nyoro nyoro kae gika duto te oula ne oywero. Oda mokwongo nokethre ma gika oke yote. Pi ne odonjona kamoro amora pare. Aparo maber ndi. Ma idhi dak ka nyaminu. Brayo nopowa gi matres gi kitanda machielo. To Kevo to ne obiro gi law goyo abal konyisowa ni kik wachak waket ne pool party e dier ot kendo. Kevo to wiye be ber ga yawa. To Martha Nyaburi nobiro gi thamos gi chai. Yawa, notimre malit. Kuom adier, kinde ma kamagi, achiedh nade mayudowa kod bedo mamor kanyakla nyisowa gima osiep madier en. Koro in osiep machalo nade? Britam, Africa's friend for 60 years. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step one, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step two, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Ber makineno to Nyasaye nyaka to konyi kata wiyi nende bari nyaka to weyi kata oyudo nendi dwa tuo to nyaka weyi ber makodonjo. Jogwe kata kothi dwa chwe ni to nyaka bare. Endi ono mama pesi mosedonjo e piny. Omiya luoro nyano an kale o. Ochieng' tugula wuod Asembo jakokise. Pole pole mama, pole pole mama. Atarudi kutoka jela, sio kifo bwana. Rapundo nogo ber makaparo to kanise manene wang'a. Ihere nyaka seto chaper yudi. In kanya nyaka iyuora chaper yudi. Ichol nyombo ga karachuonyo kindu nyar kanyango. In iono nyako mondo mosedonjo kuoma. Omiya heri sana an kale o. Ochieng' tugula wuod Asembo jakokise. Jela sio kifo hata kidogo. Vumilia tu. Jela sema wo. Jothumbe moko to siko ketho nyinga kayiem nono. Kama gidwa dhi goche to giwuondo jopiny. Kama sele biro gocho ka chaluna kidi. To kara kiny ma gidwa dhi gocho ikopo wedega. Thum ma kamago komany gima ang'eyo ni kech oloyogi. Rieko kod ifuwo to lony be onge. Omiya kawo jogo kaka mosquito. Ochieng' tugula wuod Asembo puta kidi. Walter Ochieng' osiep Jagogo. Wuod Kiambi. Ah, wuod gi Johnny Ng'ong'a. Wuod gi Kera. Yeah. Osiepe ga mokwone kodha to nyiero bwogo jakokise. Kabasele nyocha osetwe macha wang' orumo te. Wan matiwa ka oluna kata thumbege. Yawa an gima nyiso ni jogo fuwo ni. In mano osiepega manofuwo duto be jogo wuothogo. Mariek duto nodagi winjo wechegi. To ero sani tinda duogo an inyale uru. Ochieng' tugula wuod Asembo puta kidi. Onyango Bena Kwenda. Jagogo. Oluma Joge. Jausula. Yeah. Wadiga mukone kodha to nyiero bwogo jakokise. Kabasele nyocha osetwe macha wang' orumo te. Wan matiwa dong' e Kenya weche beyo ndi. Yawa an gima nyisou ni jogo fuwo ndi. Jela nogono kakute ung'eyo ni jela sifa yawo. Chwo madongo dongo malich e Kenya mosekadho kuro. Kato gi ng'ama Odinga osekadho kuro. Raila Amolo wadga Kinyi osekadho kuro. Kata Waruru Kanja osekadho kuro. Kata Gideon Mutiso osekadho kuro. Ore Dang'o wad Konyango osekadho kuro. Kato Yangi Baja be ung'eyo osekadho kuro. Jomo Kenyatta wuod Okuyu osekadho kuro. Chwo madongo dongo malich Afrika mosekadho kuro. Kata Nelson Mandela osekadho kuro. Kata Walter Sisulu osekadho kuro. Kata mana Govan Mbeki osekadho kuro. Kata Robert Mugabe osekadho kuro. Ji mangima bende mathoth sana mosekadho kuro. Castro osekadho kuro, kata mana Lech Walesa osekadho kuro, abende eri Peter Sekadhe aninyale uru, Ochieng' Kula wuod Asembo Puka kidi. Nyasaye nitie, utacheng' mo Nyasaye nokonywa.